Amasini misawa ne joneno mag LTN koda joerogo ko mag ngima mondo karwakini machiegni odichuma kawuono kama wantiere kod daktari ka wadwaro wuoyo mathoth wi weche mag thieth kanendo kama kawuono wadwaro wuoyo wi weche go mag wang' mar del. Machiegni en Elizabeth Otieno. Daktari, erokamano mari yangri ne jopiny. Erokamano ne joma nena thuolo gi mokwongo iluonga ne Dr. Frederick Ochenge, an wuod Nyakachagoro, Obingo School. E dala ma Nairobi ka atiyo gi jo Kibera Level 3 Hospital and daktari kanyo, koro joma dwaro nyalo yuda kanyo. Kamano. Yes, ne joerogo ko mag LTN. Dwaro doka endi kod Dr. Ochenge ma bende dwa leronwa mathoth wi weche go mag wang' mag del. Kaka wuono akelo ni sigana ma kata twak ma kama endi wi wang' mar del to ni mar kinde mathoth iyudo ka nyithindo wang', joma dongo wang', kata seche moko jok madongo ka giwinjo ni tanka moro luar kod mafuta kata gimoro mora madhi kod fuel kod mo giringo to gidhiye to dakika matin injo ka mach no muoch ji wang' kanywero. Koro daktari, lenwa ni wang' mar del ni to tiende nang'o? Ne joneno wang' mar del nyiso ni ineno pienwa mar del ni ka nitie gimoro mogolo pien marateng' ni makoro gole te nyiso ni mano ng'ano wang'. Koro nitie gik mang'eny manyalo kelo wang' mar del. Mokwongo kata pi maliet mochwakore kabisa kapo ni ng'ato mule accidentally kata nyathi omule accidentally onyalo golo pien, onyalo wang' kendo lit kabisa. Samoro mach ma bende moro mabeb nini ka ng'ato bende odhi olwar kanyo mana by accident en bende onyalo kelo wang' mar del magol del oko. Kata joma riembo apiko ka chuma osechwakore ahinya tidhi ikete dendi en be onyalo wang'o del magol pien ma oko no kabisa. Then kata joma tiyo kuonde moko kaka kuonde ma mitede, obed magawa, obed kata kembe moko madongo maloso chiemo gi manigi boiler moko mawang'gi gimbe ginyalo kelo wang' mar del. Then pressure, gik moko joka pressure cooker, joma tiyo gi pressure cooker gi ng'en pressure kowuok malo kabisa ng'en osechwakore kabisa. Bas koro embe ng'en ko biro e dendi kanyo ng'en onyalo wang'o del kabisa, onyalo wang'o dendi nanga nyaka dendi te kabisa. Kogo magik makelo wang' mar del. Nyakora moge jwang' bende ng'eyo ni iga mokalo kata ji maromo moingo 696 ne otere e od thieth ma Kenyatta ne gintiere kod thieth nadego eko mag wang' mar del ne gi wang' ma atamalo 20 kuom gi nowito ngimagi kata malo 40 ei jogo eko ma koni ni ne oingo ji 100,000 come on. The lose some tek matin. Ji moingo 600 go eko atamalo 40 eigi ne wuok e gwenge eko mag Mongore kaka Kadak Mongore kaka Kibra Madare kundak Mongore ng'eny mane ng'eni ka wawe jok ma wang' dala mantiere gwengewa ma Kalu. Yes, daktari. En age group mane en joma tema wang' ahinya. Koro mokwongo Kadak Mongore iyudo kaka kuonde modak Mongore kaka koro Kibera dala kacha iwayudo kadak Madare ni kacha bende en Kadak Mongore, Obunga Kisumo, Kondaila gini kata kidhi Sauriako mantiere Homa Bay. Kuonde go iyudo ka ji odak modhuwore, yani kama ji odak modhuwore ne kama oluongo ni Kadak Mongore nikech wayudo ka en ot achiel kanyo e bedroom to kanyo sitting room to kanyo be kamoro kanyo ma ji time gimoro amora te. Wayudo ka udi gi gitindo. Koro samoro kanyo be mitede to nyithindo be samoro ni odno. Samoro nyathi dwa gwenyore kama to mama ne chwako gimoro kacha to gino osechwakore no owang'o nyathi. Koro kuonde wang' bedo ga mang'eny kabisa. Koro wayudo ka wang' ni gimomiyo ong'eny kech wayudo ka sana joma tindo, nyithindo matindo ma pod lakgi kech ng'eni gihero timo testing, ng'eni gin ga very curious gidwa ang'o matimore. Koro samoro ta odano mak gik moko mondo tem wuotho godo. Samoro kama temo wuotho no samoro mama be noketo sufria moro ne chwako godo chai kata nyuka moro kacha kata chiemo to chako ywa nyaka sufria no kama ng'eni ko ywae kama to ng'eni poko bedo steady wuoth gino nyalo wang'e kendo. Koro iyudo ka joma tindo thoro wang' kabisa. Then joma dongo iyudo ka joma dongo mantiere mosebedo moti gime samoro gime githoro wanga nikech samoro giwinj dendgi ok very sensitive kata gibedo kama chiegni gi samoro dendgi samoro koyo moro make to dwa no mach machiegni gi jiko to karo keto mana tiende nyaka kama jiko no ntiere. Koro owang' to kong'eyo mano be timorega. Then tiere medical condition moko jomoko nitie gi tuoche moko ma kata ko wang' to ko winji ma en sama wang'no en wang'o biro mana fwenyo ng'at man bathe bang' neno to yati wang' tin ineno
koro jomoko bila go ben tiere ga then yawo madha muna samoro ng'ato madha muna mang'eny ma koro koda jot kucho koro koda tedo koro ng'eni owe kata mana gas kantie on kata samoro makaa katedo e jiko kata mana mach moro mitede kendo ni to koro samoro dhi okier machako gore majni chako yudo kochako wang' en bende koro wang' en jiro ka joma madha muna ahinya thoro wang' jo matinda makoro gachako wuotho gi bende gimbe gi wayudo ka percentage mang'eny wanga denge mine matedo kech mostly mine ma jatedo ga koro gimbe wayudo ka thoth gi ero ga wange kane wadongo tini wacho ni kani tiyo gi ilongo ni koroboi nyangile yes nyathi ka dhi so lwete kamae okigole we wasasa lwete mondo winje kodiet mondo winje ka bedo liet kamano yes daktari to gine achiedha nade mage ma ng'amo wang' nyalo bedo godo kata jano endo ma rite ng'amo wang' niendi nyalo bedo godo koro mokwongo ng'eni wang' sama ng'ato wang' en olit kabisa ng'at mose wang' kata ng'at mose ng'at mo wang' en gi kech ng'in gima golo pini no all of a sudden en kech en ng'ino bedo gi liet moro kanyo kabisa koro ng'eni en gima lit kabisa koro wang' iyudo ka samoro iwang' mana matis man gimoro rewere matis iwinjo kor olit kabisa koro ka samoro ng'ane owinjo rem kabisa then samoro bende ko wang' moro mang'eny kabisa cha nyalo chuno nyaka dhi hospital maketi matimni admission mamedi kata mana pi moko koro ka mondo thiedhi malong'o kanyo then samoro be kiwang' kabisa nyalo lal kata ngimani kamano nyakra mogia jang winjo mana gi ti walero ni tie tuche go eko mopogore ka inti kineno chenro ni edu mar ngima mwandu to ni mar wacho ga ni ngima en mwandu to ni mar kionge ngima no ero to kata mwandu ma intiere godogo ok nyalo konyi omiyo waketo chenro ni eri mar puonji e yore go mopogore wi tuche go mopogore gi kaka inyalo geng'o tuoche gi eki gi kaka seche go eko ma dipo nyalo maki inyalo geng'o gi king'e kaka inyalo tiyo kaka inyalo konyo ngimani makinyi daktari kamano pimna neni gin gik mage ma inyalo tigo kinyadala e geng'o ka ng'ato wang' kasto giminyalo timne mokwongo first aid yes koro wang' chutho iyudo ka ng'ato ko wang' koro mokwongo wan gi percentage mag wang' wan gi first degree mar wang' wan gi second degree then wan gi third degree yani mano luwore gi kiwango kaka ng'ato wang' samoro wang' mana matis ka wang' mana matis mana mogolo pien ma oko ne miluongo ni epidermis ni kogolo mana mamalo no kende mano luongo ni first degree to koro ko wang'o ma tachako wang'o maiena mano second degree to koro ko wang'o mamalo ni mo wang'o maieni machako dhi wang'o nyaka chogo kata gi veins mane iye kanyo no mano third degree mano koro ni malo kabisa koro ng'ato ko wang' mokwongo bedo ko ka ng'ato wang' to obiro golo blisters neno ko kuodo pi kabisa mang'eny koro sama ngineno ka ng'ato wang' gimonego ikwong itimne kapo ni orwako lewni kata kana orwako rings samoro wang'o kaka mino omero rwako rings owang' kata lwedo momako rings nyaka lewni kamagi koro gimokwongo watimno ni wang'i kaka wanyalo golo gi yo moro malong'o maber but the only thing giminya timne ikawo pi tiketo kata towel pi mang'ich tiketo kanyo ikete kata nyaka remno dog piny kabisa ok ni kawo kata mogo jomoko kawo mogo to olo ng'ato samoro be kawo mafuta moro be chako olo kendo oni kawo gima ng'ich emikete kata kamano kata ken running water tikete kata running water modhi adhiya mokul kabisa kosi kul tikuongo igolone kata ken en gi nanga kech sama ng'ato wang' to wang' gi nanga bite koro wagolone mago mondi koro kwa umo gi gima ng'ich then koro ka ber onego ring kod hospital machiegni mondo ng'i kaka ithiedhe malong'o to kare jogo eko ma ko ng'ato sewang' to ni kelna Colgate no iro mondo joka obed Colgate obed kata mana salad gini ok onego bed ni ji otigo do ka ng'ato wang' koro ka ng'ato wang' kaka ng'isi mokwongo ikawo gimoro mang'ich tiketo ne kanyo magino dog piny kabisa then you make sure ni golo gik mowang' godo go kech samoro wang' to mako nanga to mako gigo kamano Colgate gini ok giber then sama ng'ato sewang' kamano idhi kode hospital machiegni sama isedhi hospital daktari makanyo no dhi timone gimiluongo ni dressing koro dressing no nyiso ni kawo wan gi yath miluongo ni silver sulfadazine cream nyingno be tek kabisa jok man hospital to ng'eye koro en ma kose ywe malong'o maler dhogigo tok tuchi gin blisters go gin ok tuchgi gin kaka gino tiucheche wiye kamano kose wicheche wiye maber kabisa then iumo ni godo maber timoni godo dressing maber iume maber kabisa then kapo ni iwang' mang'eny wanya keti on IV fluids yani wanya keti kar mana normal saline inya medi drip mondo med ni pi nikech ng'eni sama iwang' cha then sama kudo blisters cha ng'eni mano pi milalo kanyo then sama iwang' cha bende koro ng'eni kata mana inya bedo gi some infection yani inya bedo gi midhierni moko bende koro sama iwang'no wadani sama isedhi hospital kacha cha
kose timni mago mose ume maber kabisa mo wichni yadhno maber mo timni dressing mo ume maber kabisa mondo germs ma ok kik donje, then inyalo kaponi wang saidi wanyalo chuoyi sindan mar tetanus mondo kik yud tetanus, then wanyalo miyi antibiotics bende mondo at least ogonyi kik bed gi infection, then wanyalo miyi pain killers kichiyudo ka sama iwang'no gini gi rem kabisa. Jogo nigi gi rem, koro wamiyo gi yedhe moko manyalo geng'o nigi rem no kamano. To gin seche ma ng'ato timne dressing orwaki del. Yes, yani igolo gimwatimoga sana ka ng'ato wang' awuone kata iwang'o badi ni te kama. Koro gimokwongo watimo mokwongo wayueye malong'o maler gi pi maler, pi wan go pi hospital kucho wan gi pi moro maber kabisa. Kik iti gi nyadala, ng'eny jodala kucho ng'eni ka ng'ato wang' to ng'ato dhi ng'wedo kata mana it yiende moko to boyo kanyo to kia ng'ato dhi manyo kia mana chieth dhiang' moro be oketo kanyo. Koro iyudo ka gigi jodala kucho samoro gitimo ga makosa gi tok ging'eyo nikech ng'ene e gima wan gi program ni mondo wapuonju. Koro ka ng'ato wang' ka dala ka sani wan gi universal health care, osiptende oger nyaka e kor gweng' kucho wan gi dispensary, wan nyaka go osiptende mag jo mission mag jo kanisa gi koro gin kamoro amora. Koro ka ng'ato wang' the first thing kech ng'ene kaka ng'isi ni wang' ni tie digri ma ka ng'ato wang' to ng'ato thoga. Iyudo ka samoro ineno taste kare chai no taste kare en gi infection, after some days iyudo kochako develop temperature ne bedo malo, temperature bedo malo, koro konya chiemo iyudo ka ng'ano tho olalo ngimane. Koro lalo ngimane moko dware momiyo wan gi program bilani. Koro ka ng'ato wang' ka dala kucho wach ma ok inyaluo ni dhi kawo kata mana chieth dhiang' tiketo cha wae uru, wach mar kawo buru mar kendo niketo cha awae, wach mar kawo kia mor bunde mago gik mok beyo kamano. Tieni mana kanyo Nyakromoga jwang' kapok wadhi yueyo matine, mana kaka daktari olero ni kata chane ki ng'ato ma intiere godo machiegni oyudo wang' mar del niendi, samoro owang' kata gi pi maliet kata wang' gi chai kata wang' gi gimoro amora, gino mokwongo monego itim en tere e od thieth mondo laktar ne kako nyalo konyo ngimane mondo kik owit ngimane, nimare kowe seche mowito ngimane no endo to ine midhi yudo lal malich. Koro ka waduogo kendo wabiro wuoye gigo eko ma kata kuongo eko ma ka owang' to chango nyalo bedo matek. An Elizabeth Otieno kende kete mana kaendi to ni mane wadhi mana yueyo matin. Yes, aduogo kendo Nyakromoga jwang' agoni erokamano kuom kete mane Lolwe TV ka iwinjo channel mwandu. Motelo kanyo akoni ni wawuoye wi wang' mar del kama daktari oseleronwa tie wang' mar del ni kaka inyalo yudi wang' mar del gi kaka inyalo konye gi midhieni go eko ma inyalo yudi seche ma ng'ato oyudo wang' mar del. Daktari, kane pok wadhi yueyo ni konowa ni seche ma ng'ato wang' onego ti kod pi mang'ich. Koro pi mang'ich, nitiere pi mang'ich ma omure lakini ok odiet. Then pi mang'ich ma oa e dapino gi pi mang'ich moa e aora. Koro uthone go bed pi maler. Emomiyo wadwaro ga ni ng'ato dhi hospital kucho wayaro ga ni sterilized water. Kendo dala kucho bonya bedo gi pi magino maler kiwango no. Koro wadwaro mana pi maler kabisa. Sansa wan gi normal saline ober ga kabisa. But koro gima kik ng'ato tim ni kik ng'ato kawo ice cream. Ineno ice moro man ngi ni kitawacho ni gima ng'ich. Kik ng'ato dhi buka ni kawo ice cream ni keto kama wang'. Mano dhi kelo a lot of damages. Nyalo kelo kata internal damage. Koro gima temo nyiso jowa ni ka ng'ato wang' ko wang' koro luwa ni no wang' moro manade ko wang' mabet tis kata wang' moro amora at least ng'ato ber kodhi hospital machiegni mondo wanene ni to wang' kiwango machal nade kech inya nene gi wang'i ni ma wang' ng'ome matis to onge pesa. Koro kawo ng'at ma wang' ni itero hospital kacha sami itero hospital kanyo kwa dhi ng'en to wadhi time nang'o kech kuch wang'e kaka manage gi kata hospital kuch wan gi ban unit ma wan mag joma wang' lilo mwaketo kano kamano. Okay, daktari, lena ni en fuoni mag del mage ma ka oyudo wang' niri to nyalo budho sana kapok ochango. Koro mokwongo wang' iyudo ka samoro nitie jomoko mabe ko wang' tiyudo ka kawo ndalo mang'eny ahinya mondo ochangi. Koro gik momiyo nyalo miyo ng'ato budhgi ka ng'ato wang' mondo ochangi. Samoro jomoko nigi tuoche moko kaka diabetes, tuo mar sukari ni. Ng'eny sama ng'ato nigi tuo mar sukari, in case ne ni kidonda moro e dende ma including nyaka wang'e nigo tek mondo ochangi. Then joma ko manigi midusi makoro gicha
gik magoro teke mag dend godok piny yani immunity gi odok piny bende gikawo ga ndalo matek mondo gikawo ndalo mang'eny ahinya mondo giwang. Then sama ng'ato wang gimokwongo en ler kabisa emomiyo watimo ga dressing no emeno sama watimo dressing watimo na gima white cha kech ler en gima important. Then sama ng'ato wang wadani gino nyaka bed covered ke jomoko kaka kaluo kucho jomoko wachni kanto ko wang onego bed ni we open mondo kotwo kiwe open kamano ng'eni yamo ka wan ga gi germs mawuotha yot mondo gidonj kanyo gidonj kama wang mantie open no sama sedonjo kamano koro ng'eni gidhi nyuolore kanyo then kanyo bedo modholore kabisa. Koro miyo ka ng'ato wang wach mar ne we kamoro open no wae uru kamano. Yeah, apenji ni en kanye ma fuondi. Oh yes. Yeah, koro mokwongo nitie fuondi kuonde moko mok ber mako wang. Wala ni ng'ano dhi hospital machiegni kode mondo wang'e kaka watime kech wayudo ka from malo ka ineno from chest ka kabiro ng'ut ka biro wang ka nyaka wichku mago kuonde mar very delicate makata ka ng'ato wang godo ga to ng'ano nyaka ter hospital machiegni mondo nene nikech gin kuonde makawo ga time mondo changa. Then wayudo kata kama ineno wabedo godo piny ka sianda ka bende sianda be mondo changa be gikawo ga time kabisa gi kuonde mopondo go gin be gin kuonde makawo time mondo change. Then kata mana dressing gi be bedo ga matek matin koro miyo wala ni gidhi hospital kucho mondo kwang'iyo gi kech kata ng'eni ka gi joints ne kuonde ma joints gi bende ka gi wanga gin ga wadwani ng'ato dhi hospital nikech gin be mondo gichang tek nikech samoro kaka ng'ato wang kata mana gi ka kama to koro gino siku mana oketo lwete no kama to gino kochango kama to biro bedo abeda rang'ol kamano. Koro mwadwani ng'ane ko wang to onego bed osiko timo orako mondo at least joints kuonde ma joints kata ka en tielo at least otimo mondo movement no ong'i godo makata ko sama itimo dressing to nitie gimoro moketo ga makoro miyo mondo obed abeda mar gino ma flexible monyalo timo kamano. But koro ko wang mang'eny zaidi to watimo ga surgery koro nitie kaka watime makoro wanyalo legeza makoro nyalo bedo ko nyalo dhi kamano kik obed gi ng'ol kamano. Hey daktari, kopogore kod wang mar mach mach wang'i kata pi maliet nitiere gine moro ma bende wang'o oganda iyudo ka nyako kata ng'ato kawo modhi mag loko wang'i bang' ndalo moko iyudo ka wengene owang' bleaching moro ma giero ni mondo gibed godo machalo wazungu ni bleaching embe en gi some effects nikech gin sama ng'eno koro golo pien ma oko no to in sama golo pien ma oko ni the danger ni ko sama golo pien ma oko ni en mogeng'o kata tuoche mang'eny mondo kik donji kech iyudo kata sama igole ni iwinjo kata kiwuotho chieng' tiwinjo ka dendi chwakore kabisa iwinjo kata ka odonjo remo direct koro ng'eno ko yedhe bila go giber ahinya magolo pien go kamano. Yene ogibara ina ngama dwa winji non bende samoro bende onge samoro ng'ato kete opango gi kanyendo tiyo kodgi lakini wawacho ni ngimani oloyo lokruok ber kaso bengino kwanya nego chichi kamano. Yes, daktari lera ne wang mar chieng' ke jomoko bende joma nigi sunburn waluongo ni sunburn samoro gin kaka ndalo ma chieng' ng'eny kama to jomoko kata mana pinje mag Ulaya kucho yudo ka samoro kata pi kuonde gi owuotho chieng' kama ng'ini koro ni chieng' owang'e kamano wan ulioni sunburn. Koro sunburn gi enten mana just ento thin ento nitie mana yedhe mitiyo godo kode modhi moko miwicho then geng'o sunburns go gito girach ahinya kabisa. But koro wadwaro ni seche inyalo kata mana glasses mondo geng'e kata ogudu mondo geng'e kamano. Yes, kono mogia juang mana kamano wagoyo mbaka kata watwak ewi wach ni ere mabende osekao ngima ji mathoth ahinya kendo oseweyo ji kantiere kod kit moro ma opogore wach mar wang' mar del. Koro daktari iwacho ni kaka inyalo ni wacho ni ng'ato ko wang' to nego ringo e od thieth kaka nyalo thiedhe. En yore mage kata ere kaka inyalo thiedhe wang' mar del? Koro mokwongo nyaka access mokwongo nyaka wang'en to ng'ano wang' kama nade then ang'o mokelo wang' ne bende kech ni kaka nang'isi nitiere mang'eny ma ng'ato nyalo wang' godo tie wang' ma ng'ato nyalo wang' gi pi tie ng'ato nyalo wang' kata gi pressure mobiro mang'eny then tie ma ng'ato nyalo wang' go open fire yani mach mana ma kawaida samoro by mistake wato mako mach to nitie iye kanyo kata idhi golo giri moro idhi reso giri moro kanyo to mach wang'i kanyo koro luwore ni ang'o mokelo wang' ni then gi wang'o kama nade samoro wang'o mana tiendi samoro wang'o wiyi samoro wang'o kori kaka ng'isi no koro luwore ni wang' kama nade. Koro mokwongo ka ng'ato chopo hospital kacha cha nyaka dhi hospital maduong' ma at least ming'e ni kanyo gi joma ni kanyo motiegore maber kech ng'eni
unti usteni moko tie ma jomoko boko tiegore to ya ni koro gin kanyo ko nyalo dhi to ginyalo mismanage koro afadhali kidhi sana usteni mag sirkal gi ng'eny kata mag private lakini gin mag joma ni qualified mong'e gima gitimo kanyo koro kisechopo hospital kacha tidhi ng'ini kiwango ni no wang kiwango maromo nade then kiketi thieth koro thieth mokwongo kana temo ng'ise cha kapo no wang gi nanga ting'iyo kaka inyalo gol nanga no maber mok bed gi damage mang'eny kata ka in gi ring ne uketo ring be wang'iyo kaka wanyalo gole maber kik bed gi ring no then kisedonjo kacha koro watimo ni dressing no wagolo gi kwasegolo gi to waluoke maler kabisa kwaseluoke maler then wawicho yath minyang'isi manyo silver sulfadazine cream no kata ban cream kwasewiche malong'o maber then watuye maber kabisa then wabiro mi appointment ni ibiro duogo after how long yes nitie period modhi ng'isi ni dhi duogo then sama oseket ni gino watemo advice jotuo ni kik iwe pi donj kanyo king'en ka pi odonjo to obiro chako top kata obiro golo alufu moro marach then kwase nini kamano then wa make sure no chwe tetanus kech ng'eni any open wound yot mondo tetanus donji to ng'en sama tetanus odonjo onyalo kelo midhiero moko bende koro wachwe sindan mar tetanus no sama osechwe tetanus no wadhi make sure no wamiyi antibiotics nikech sama en open kamano kech ng'eni bacteria infection nyalo donjo be then ng'eni yedhe mag antibiotics be dhi konyo mondo ochang piyo koro wamiyi some antibiotics bende koro kwase miyi mago bende then wanyamiyi painkillers nikech ng'eni wang' en gi rem kabisa ma kata nindo kinya nindo maber koro wamiyi some painkillers ma strong kaluwore kaka degree mar wang' ni no then mondo konyi bende then wabiro keti on fluids wanyamedi pi mondo at least kech sama wang' cha ng'eni sama kama wang' ni kogolo osiko mana golo mana pi ng'eni lose pi mar dendi koro wamiyi mano bende kamano. To ne jogo eko ma tiyo kod modhi mopogore kaka mo bunde inyo omi yadho odhi odi thieth omi yath kod daktari lakini pod oduogo manyo mo bunde mar bunde chutho mo bunde ok ober kech ng'eni mo bunde basically en ga mar metals emomiyo okonyo kochalo joka grease gini gi joka metals to gini ka ok onego bed ni kete kama wang' but wedo ka thoth ji ohero tiyo kode ma kata kineno jatuo biro hospital ing'ise ni kik igol gini jatuo kiyudo kogole ni jiranda nong'isa ni gicha ni aket mo bunde ni ber kode kabisa to samoro ni mo mar salad ni ber kode kabisa to iyudo ka chako golo nyaka dressing moketne no chutho mo bunde no ok ober ahinya gi kama wang' gima ber kabisa en mana yath minyang'isi ni silver sulfadazine no ober kabisa gi bans koro ikete kosekete maber kabisa ibere ng'at ma wang' nyaka bed patient yani nyaka bed ng'at ma ore ok ibed garaka gi chango kech ng'eni kama pien owuoke no obiro kawo time mondo changi then tiere wang' moko ma be ka ng'ato wang' saidi biro chuno wabiro timo ni grafting yani wagolo pien kama chielo to waboyo kanyo kendo mondo koro kichang maber kamano. Ng'inti jomoko ma wang' kabisa kete ka ng'ini tie degree ma ng'ato wang' godo kenti moko ma wang' kabisa ma koro pieno koro kethore ma koro pino ok nyal biro kanyo koro wanyalo kata gole kata ka sianda koni to wabiro kanyo to waketo kanyo maber mondo o fasten the healing mondo kony mondo ng'ano chang piyo. Daktari ing'eni aparo ni gimomiyo ji dhiga e mor bunde kopogore kod yedhe gi mag od thieth yedhe mag mimiyo michiwo e od thieth nego gi tek kabisa abe nego gi ok tek ahinya kaka sana ng'isi ni sirkal obiro gi universal health care then mostly yudo ka stand mag sirkal gi almost gima mara en free kanyo ema ni koro ji kaka ji ni garaka yudo ka jatuo dwa dhi hospital odwa no ka kora madeka bich hospital odwa no dhi to en mi udwa ni mondo thiedhe kende ma koyudo ka line ni kanyo te ni ose mana wang' one mani en koro dwa ni mondo odhi kata mana odhi othiedhre kijandala then jomoko bende samoro ng'ato dak kende koro kata ng'at ma mondo konye makawe matero hospital kucho yudo ka bedo maonge koro yudo ka samoro odwa ni koro dhi moko mayot gi kamano then theory ng'ato nigi pache ni mo bunde no neno kaka nyawadgi mondo ndalo moko notiyo gi mo bunde no koro magi gik machando ga ji kare konwa kaka ento kuma yeli chainya kendo lit mokalo konwa ne kaka wanyalo geng'o kaka wanyalo geng'o midhirni mag wang' koro mokwongo ema ni ng'eni nyaka in iwuon nyaka bed ng'at ma careful in iwuon nyaka bed ng'at moritore then nyaka rit jirandi nyaka rit ng'at midak godo to moko nitie magin mana jali ma koro kinyalo avoid but koro mokwongo kaka joma nigi tuoche kaka tuoche moko kaka ndulme ng'eni gi joma gore piny ma ng'eni gorok piny ok ng'eni nyalo biro samane to ng'eni ok enero gi mondo gibed gi tuoche belagi koro joma nigi wede gi kata osiepe gi ma nigi tuoche belagi kata jirani gi ma nigi tuoche belagi ka chutho ber kik uketgi ni gitedo
Gin sama ngini ngato ka tedo ngini ngato tedo samoro en open fire samoro kata gimoro kata sufuria moro maduong' okete pi moro tedo godo kanyo samoro gini kubiro to nyalo goye kata gicha koro onego bed wa avoid gi joma nigi tuoche bilagi koro kik waketgi kaka machiegni gi tedo then joma nigi nyithindo matiso samoro nyithindo moko madwa chako lakgi jo mine wa man dala kucho kata mantie e boma ka nyako bed joma careful wang'iyo gi maber ke samoro nyathi samoro dongo matisno ohero mulo gik moko samoro iketo giri moro kata chai iketo wi mesa pod idhi go mbaka gi jirani kucho samoro iketo kata mana iketo kata mana sufuria tedo e stove kata gas in pod idhi go mbaka gi jirani kaka ne goye gi nyundo no ni winjo ne ji odhi miele kucho koro gik moko bilagi miyo ga tabu samoro gidhi kata salon neno samoro dhi kata ng'iyo gimoro to we nyathini gimoro chwakore kata nyathini boweka koduogo to ka nyathino wang' samoro joma tiyo kata gi samoro stima olal timoko msuma to chako wuok idhi kata kamoro go mbaka ng'eny joma mine ogero go mbaka gin naturally gero mbaka sama dhi go mbaka iwe nyathi e ot kanyo msuma be weyo oywak katen ot ochako wang' koro ka gik moko bila gin gik moko makelo koro gin gik moko wabedo careful waritore maber then yaw mabende manigi tama mang'eny makata ka tanka ogore piny to ji dware dhi kawo gima nono ji kuonde go bila kuonde maricho kech thoth ji gin gik migole news waneno gi wang' jowi pile ka ji wang' koro onego bed ka gik moko timore bila go kik idhi kama chiegni kanyo kamano daktari adonje wang'u joma mine lakini mano to kitoa kaka joma mine wahero ga wuoyo lakini nitiere wuoyo moro ma okalo tong' yes ing'eni nyalo wuoyo ma wiwil kata itiyo gi gas e ot kanyo wiwil ni itedo ma ipo mana ka gas shwa yes samoro be kata mana coil nyathi be nindo kanyo yudo kose moko mach kech ineno kaka ne winjo ni percentage ma joma odak kuonde mongore ema gibiro go hospitende kech hospitende gi masebedo ka tiye mostly yudo ka gibiro kabisa wi ok nyal kadho kata odiochieng' ok nyal kadho mokido ka ng'ato biro mowang' kamano koro en paro mare minyalo miyo joneno mag LTN kod joherage mag ngima mwandu makoro neni siana koro gima daher kwau jokama wang' gima rach ng'eni samoro wang' nyalo kelo kata mana ng'ol mako kelo ng'ol completely mok inyal timo gimoro kendo koro watemuru matek mondo wa avoid gik moko bilagi samoro ng'eno nyalo lalo kata mana ngima ji kaka inyo kaka wacho ni percentage ma joma ng'eny osebedo ka lalo ngima ngi nikech mar wang' koro watemuru matek kabisa kik walal jowa nikech gik moko bilagi kamano jero mag LTN Lolo TV kod joherage mag ngima mwandu wachope giko mar chenro ni edo odiochieng' ere ma kawuono kama ne walere weche mar del kaka wanyalo ritore mondo kik wawang' kata kaka inyalo rito nyithindi mondo kik wang' ng'eni en gima lich sana ka intiere kod nyathi matin okia gimoro seche ma odhi mulo gima liet kanyo ma wang'e en ng'eno kia en owe mani gigo eko te beyo koro onego ibed machiegni kod nyathini mondo ikete mabor kod gigo eko manyalo miyo oyud wang' mopogore opogore kata in bende onego iritri makare mondo kik iyud wenge gi eki mag del ne jogo eko mako winjo ni tanka olwar kamoro gidhi manye mafuta iwacho ni ati mos moro ni okromi koro nyaka irit dendi geng'o loyo thiedho nyakoro moge jwang' ne en Elizabeth Otieno de wantiere kod saa mang'eny de wago mbaka kata nyaka kiny kamano en mani saa omayo wang'wa kaendi waweyi Otieno ma kawuono bed kod Otieno no ero majaber wanere kendo juma manyien erokamano.